Migao mar omenda kod mar somo oyango ni nok mar omenda moketie bajet dhi kelo pek ne siro somo e thurka. Apisi mar ogai mar jomin buche oyudo seyo e wi okang' mar wito oko buche mag maundu e yo makelo chich. And that's why we see the algal blooms, the green color, which is an indicator of bad water quality. Jokanyo onyiso luoro kaluwore kod chido mar nam Lolwe magikoni rocho ngima rech kod le mamoko modak ei pi. Machiegni ka gi kacha nyinga Milton Ochieng'. Kamati mar somo e od bura mamalo ochwalo penjo mathoth ewi pesa mar somo mar jopuonjre molwar kowuok e siling gana 22 nyaka gana 16,900. Jatend migao mar omenda John Badi kaachiel gi nyawadgi mar somo Migosi Ogamba wacho ni bajet masani ok nyal romo siro chenro mag somo pachoka machopo 22,000 ne japuonjre ka japuonjre, ka giwacho ni jopuonjre kwan gi omedore. Kata kamano jood bura okelo penjo mathoth kaluwore gi omenda mochwal ne sikunde moko ma ok ne nie bajet. You see, the problem is we live a lie. Let me put it this way, and I've been around here. President Kibaki started the free primary education. Then President Uhuru, actually Kibaki never attempted free secondary education. President Uhuru came with the subsidized. It was supposed to be subsidized secondary education. Then somehow he escalated it to free. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. If you check our debt repayment 5 years ago, it was very low. In your submission, you should have acknowledged. You were telling us it's 22, it is this much. Why did you not acknowledge that you're aware? Put a rider. Both of you did not do that. You should have been honest with us and tell us, yes, it is 22, but then we'd know that you're also aware that there is a challenge. But when you continue as if it is actually 22, and if we didn't interrogate, we'd have left the room thinking it's 22. The thing is that we have been underfunding. And the reason I moved forward to talk about what I was saying, which Honorable Mboko was contesting. I wanted to demonstrate to you the reasons why the government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400, because we have other competing needs for funds. Director mar apisi mar jomin buche Benson Ingonga omako chung' ni onge paro mopondo e buche mag njore momaki na achije moko manomaki e kinde ng'anyo. Owacho ni giluwo chik manokale od bura higa mar 2014 motudore kod timbe mag njore. Igongo wacho ni ok gibi dok chien mako bura mar njore mager ne ng'ato ang'ata maketho ute makonyo e tayo tije mag sirikal. The Office of the Director of Public Prosecutions has a very fundamental power and role, and that is to institute, to take over, and to discontinue any criminal proceedings. That power ultimately can end in a denial of liberty. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. So we must understand where we are coming from. That is why we are able to charge people under that act. It is not that there is anything, and we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014 by our legislature.
Nonro oyango ni chilo omedore e pi mar nam Lolwe ahinya te alwora mag bombe mokiewo kod nam Lolwe kaka Kisumu, Mwanza, Kampala kaachiel kod Entebbe, gino makoro kelo luoro e wi ngima oganda kod lee mag pi e alwora ma nam Lolwe. Nonro ne otim kod komishon mar riwruok bad nam Lolwe kod riwruok piny mar Jerman. Lipot yango ni sani rech odar kendo dok e chuny nam ka gitemo manyo kuonde maler maginyalo ywe gino mamiyo jolupo midhiero mapek. Jolony mawuok e piny mar Kenya, Uganda gi Tanzania ochiwo kwayo ni dwaro nitiere mar bedo kod romo mapiyo mar konyo duoko nyadhi mar pi nam Lolwe kod ngima mag dhano kod rech ahinya to tienge mabiro nyime. So these areas which receive a lot of nutrients from the catchment are most fertile for the algal growth. And that's why we see the algal blooms, the green color, which is an indicator of bad water quality. The water is supposed to have some green algae, which is good for the fish, which is good for the aquatic life. But when it gets a lot of excess of nutrients, then we have the growth of algal blooms. We have observed increase in terms of sediments. You find that especially in the Winam Gulf, the turbidity, we call it turbidity. The water is becoming more turbid. Is becoming. It looks. It has a lot of dissolved sediments which comes from the catchment due to erosion. We are partnering with the Lake Victoria Basin Commission and the East African community in general on supporting enhancing water resources management. To be specific on this particular exercise, is we are trying to see how we can enhance horizontal cooperation between LVPC and the partner states, but also other key stakeholders within the basin. Riwruok mar laktache pacho ka KMPDU ochiwo ndalo 14 ne sirikal ma chopo singo margi ma kaok kamano to laktache chako ng'anyo. Ng'anyono ichan bagi e kind laktache osiptal maduong' ma Moi kaachiel kod mamoko e kaunti ma Uasin Gishu. Laktache go omiyo sirikal seche 48 ma chopo dwaro margi ma kaok kamano to chenro magi mag tich dhi chung'. Moko kuom ywakgi gin kaachiel gi chenro marach mar thieth, koso yudo sara kaachiel kod koso chulo omenda maromo milion 200 ma idwaro kod Moi Teaching and Referral Hospital. In 14 days' time, your doctors will leave the hospitals, not because they don't love you, but because the management of Moi Teaching and Referral Hospital has chosen to prioritize tenders over the health insurance of our doctors. Just keep it in mind that the doctor who is treating you cannot access the services that they are giving you. We've sung this song a long time, and KMPDU is not in the business of manufacturing papers for people to sign. We will not sign anything more. What we want to see is money in the banks of these doctors, and they deserve it. That the arrears that are owed to these doctors must be calculated and paid and indicated to them within 48 hours. We have also discussed and indicated that Uasin Gishu County must rise up and give these doctors in Uasin Gishu dignified medical insurance. And the promotion agreements of last year, May 2024, must be implemented because the county is in contempt. So we have said that because we are going to go on strike on 6th of August 2025, essentially we have issued 14-day strike notice that in 14 days, if these things are not done, then MTRH management that is said to have received kickback from First Assurance must get away with the insurance company on how to handle patients at the hospital. Oganda mawuok e gwenge ma Nyambera kod Nyankongo e alwora ma Kisii onyiso ichwang' margi kendo bago ng'anyo kaluwore gi kethruok mar apeyni e alworano. Gikoni kethruok apeyni osekelo negi chandruok modhuro koting'o bedo kod pek e yudo chenro mochuno kaka mag thieth e kind mamoko. Gihum kaluwore ni kethruok mag apeyni e alworano osebed mana kitiyogo gi josiasa e kinde kampen to bang'e tijwang'ogi. Gikoni ok ibi dok chien nyaka los apeynigo kaka yor bero ngimagi.
Wakaaji ambao walikuwa wanaleta rent kwetu kwa manyumba hawalipi kwa ajili barabara haipo. Hasa wakati mtu amekuwa mgonjwa kumfikisha katika hospitali ni kama kilomita 1 lakini kumfikisha kunakuwa shida. Iko na mashimo wakati wa mvua hata kupita ni sio rahisi. Hata imekuwa sangine kama mtu amekuwa mgonjwa inabidi tumbebe na magunia kama zamani au wheelbarrow tukijaribu. Sasa tunashangaa hao watu ambao tulichagua. Huyu ni MCA Mr. Duke Nyarango. Huyu ni mjumbe Mr. Honorable Kibagedi. Hata kama na wetu kweli wanasikia wanakuja wanajua Nyangongo iko wapi. Na ametuma mabrokers wakuja kutengeneza barabara. Mimi nataka kuambia watu wetu hivi ama kuambia kina Kibagedi hivi au na area MCA. Hii barabara inatengenezwa vizuri. Yako channel vizuri, maji isisumbue watu. Kwa sababu maji inaleta shida, nachukua manyumba za watu. Tuko na manyumba za kurentisa hapa, lakini hakuna watu wanaishi hapa, wametoroka. Wakati tuko sokoni mvua imetunyeshia, sasa tunataka kuharakisha kwenda nyumbani. Hata tukiuliza mapikipiki tupande, mapikipiki sinatukataa. Juzi mheshimiwa amefanya post pale Facebook akaweka baadhi ya barabara ambazo zinaenda kufanywa through Kera. Na hii ilikuwa miongoni mwa hiyo barabara na kuna zingine mingi kama 5. Gwandruok medore kin sirikal kaunti ma Trans Nzoia kod familia moro mawacho ni gin weg lowo midwa mogerie kiew mar apisi maduong' mar kaunti no e boma ma Kitale. Familia mar Midusa Philip Okundi wacho ni lobno en mwandugi mopuodhi kendo gikwedo okang' maten kaunti ma Trans Nzoia mar gero chiele lopgi ma ok ochulgi. Kata kamano gavana George Natembeya owito oko ywak ma kamano kowacho ni lowo en mar sirikal kendo ni e bwo bad migawo mochung' ne pur. What I can say, the Department of Lands, Ardhi House, should actually come in to clarify what is really the truth. Is the land belonging to county government or private developers? My prayer is that the county government of Trans Nzoia should desist from forceful acquisition of a private person's property. If they want the land, we are ready. We can negotiate on a table. So wala ambao wanadanganywa kwamba kuna shamba labda ya kuuza karibu na hapa, na hapa tahadhari tu hapa onyo kwamba hakuna shamba la kuuza hapa, yote ni mali ya umma. Jaribu kadri wewe kuhakikisha kwamba tunaregesha shamba yote. Na ningependa tu kuwasihi wala ambao wanatumia vijana kuja kufrustrate government projects wakidai kwamba hii mashamba ni yao, hiyo maneno wawache, maana we are not going to entertain it anymore. Jodak e gweng' man kama mayudore Loitoktok e kaunti ma Kajiado owuok oko mar kwedo chenro mar gedo mar yawo e aora ma Narumoru. Jodago ywak ni ne ok ochok pachgi e kinde chako gedo ma kamano kendo ni puothegi ne okaw maonge chudo moro amora. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Ma e chal mar chenrono mitayo gi bod mochung' ne keyo pie puothe pachoka. Nyaka ne ochakre gwenge gi ma Loitoktok kaunti ma Kajiado higa mokalo. Ywak mowuok kuom jodak osemedore. Jodak giwacho ni onge romo manoketi gi jopiny mar choko paro ewi chenrono mar gero yawo kendo ni gedono itaya piny wera ni onge ranyisi machiwo ote mowinjore ewi chenrono. Giwacho ni tich makamano ne ok ogoye sei kod bede mingepe mowinjore kama oting'o mano mochung' ne rito alwora NEMA. Project yenyewe imefanywa hapa. Hakuna kibao ya kutuonesha ni project imetoka wapi, ni ya nani, who is the contractor. NEMA report hatuna, public participation hijafanywa na imeharibu shamba zetu sana. Kamano bende, jodago wacho ni gedo makamano osekelo midhiero maduong'. Kagikoni ne ok ochulgi kata ewi puothegi mane okaw. Olalo mane tiyo godo e ng'ado aora ma Narumoru bende ne okethi, kamano noweyo jopuonjre gi midhiero mar ng'ado aorano. Ahinya to e kinde ma ula ng'eny. Yule contractor aliyepewa kazi hajali watu wa hapa, kwa sababu hii mto ng'ombe zinakunywa maji, watoto wa shule wanapita hapa from the other side of the river kwenda Loitoktok kusoma. Saa hii sisi wazazi ndio tunaamka saa 9 usiku kuvukisha watoto mto. Na contractor ta mwenyewe ni very rude. Tukijaribu kumwambia tutengenezee njia mbadala, hataki. Kuharibu shamba yangu inamaanisha imechimbwa na tractor about 3/4 of an acre without compensation na hata bila kuona watu wa Kenya Lands Commission
na bila kuona watu wa NEMA. Gigolo kwa ne jochung' mopogore opogore sirikal mondo ne giketo jopiny ler ewi gedo ma kamano biro neno ni gikonyore e puothe. Gigolo kwa mondo ne ni olalono kod yore mane okethore olosi. Vile hii damu imetengenezwa hapa ni kumaanisha sisi hatutapata maji. Maji itakuwa inateremka kule, maana inateremka na free flow. Sisi tumeambiwa eti tutapigwa na sola, lakini hiyo kama saa hizi weather ya huku karibu miezi 6 kumekuwa hakuna jua. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi hatutapata maji, hatuta benefit kwa maji. Tulikuwa naomba serikali kama ingeweza kutusongeshia kule juu ndio kila mtu aweze kupata, maana hata tauni yetu ya Oloitoktok haina maji. Mahali imefika hata mradi hatuelewi inaendelea inasimama, hatuelewi. Maana hata hatujahusishwa katika kazi inayofanyika mahali hapa. Tuliona tu kumeharibiwa, miti zimeng'olewa, kukachimbwa ovyo ovyo na pia sehemu kabaki hivi hivi. Katobere ni jopiny go ywak. Gedo mar yawono to pok odhi nyime chakre dwe mar 4 higani. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Rowere ma pacho ka koro jiwo mondo mi orang ahinya sekta mar pur kaka achiel kuom yore manyalo konyogi yudo yuto kendo bero chal mar ngimagi. Kaluwore gi riwruok mar Siaya County Youth Forum, rowere ema kwan gi ni malo e pacho ka. Kata kamano thothgi ok ohero weche mag pur, wira ni pok omigi bende puonj mowinjore ewi sekta no. Ka giloso e kaunti ma Bungoma, apisa mag riwruogno owacho ni rowere nyaka koro kaw ting' mar neno ni giyudo thuolo mar yudo puonj ewi weche mag pur kendo nyaka gichwal dwachgi ne 10 counties kaka yor yudo sir. Statistics inasema mkulima wa Kenya ana umri wa miaka 60. Na vijana hawa wenye kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 ni wengi sana Kenya hii. So tunajua ya kwamba ikiwa vijana watapewa nafasi, watawezesha kwa kifedha. Pengine serikali iweze kutenga kikapu cha fedha ambazo kinawezesha vijana kujiweka katika kilimo. Vijana wawezeshe kupewa hizo pembejeo tunaita input. They've been able to develop a memo, and this memo they are going to present it to the county assembly or the county executive of Bungoma, and on 30th of this month we will also bring on board different stakeholders, especially stakeholders who are working in the agriculture sector. We will bring them on board so that the young people can ask them questions, the young people can appreciate the good work that they've been doing in the agricultural sector. The youth Bungoma County are a resource to be tapped into so that they give enough resources for the youth in Bungoma County to sit down and also build their enterprises to make sure that in the end of the next 5 years, we are going to have a county whereby is full of young entrepreneurs who are sustainable. We have been equipped with skills to be able to hold the government accountable as youths, and in specific the agricultural sector. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya wacho ni Kenya oikore makare kendo oseketo kenge makare mag arita kwe motelo ne tuke mag CHAN. Koloso mbele kamati mar od bura mochung' ne tuke, Mvurya nolero ni pewe mamoko migeto bagi e tuke mag AFCON 2027 bende sirikal dhi nyime gi loso e rang'iny madwarore. A part of the stalemate was a pending bill of 627 million by the county government. And we agreed that the county government will be settling that one, as we also manage the 1.5 billion part of the spending that we'll do in Kakamega. So Bukhungu now, the contractor is on the ground. In fact, I just saw a certificate last week and we have paid, and therefore he should continue. And we will be monitoring, we will hasten implementation so that this becomes part of the AFCON grounds in 2027. Erokamano kuom thuolo mari, waikoni mathoth mabro kelo ni saa 1 ang'ich welo to gi saa 3 oimore. Nyinga Milton Ochieng', oriti masani.